Erokamano nyako Ramogi, thuolo machielo kendo thuolo mane wageno koro chopo wadane wago mbaka ma en buch jopiny Ramogi TV wecho manyien mago imore ka watieko to wadonje buch jopiny an Kailo Trevor Mbija mondo wadhiane nyime kotende kod weche mabende timore e thuolo masani. Nyako Ramogi, weche osebedo ka wuok kendo achiel kuom gigo moketi e pend chik mar piny Kenya en wach mar neno ni oganda ogolo pachgi e kinde ma itimo chenro mopogore opogore ahinya mago mamulo japiny. Penjo mosebedo ni to bende kao pach jopiny osebedo ka timore kaka dwarore. To kotimore kaka dwarore to bende osebedo kitiyo kod pach jopiny e yo madwarore. Mano momiyo dhiambo ni nyako Ramogi yiena mondo mi kika keth sa kika mere konga ta arwak wenda an ka kod Dr. MJ Okumu machiegni ahinya daktari. An ka kod Dr. Mheshimiwa Peter Masara machiegni ahinya daktari. Erokamano. Kasto Kisumu e studio maroma Kisumu an kod wendowa mabende en jakanyo mar bunge la wananchi Kisumu dhi chung'e lo jopiny e twak ma kawuono mondo wang'eni to weche chalo nade iluongo ni Sospita Obungo Wich machiegni ahinya Sospita. Erokamano ahinya wadani mondo mi koro wachaka network. Wakao thuolo ni makende bang' ka serwakou mondo wachaka network marwa wang'eni to weche mag kao pach jopiny kata public participation en achiel kuom gik mose wuoye ahinya. Ka wang'iyo odiochieng' ma kawuono achiel kuom wechewa manyien Okiya Mtata odhi e doho kowacho ni yiero ogai mar obila manyien Douglas Kanja notim ka ok okao pach jopiny kata kokotime kaluwore kod dwaro mar katiba. Nunjo bedi chiwo thuolo no oganda mondo ng'ama nigi dwaro chwal dwaro mare mondo time yo machalo kod mano. Odiochieng' manyoro doho nong'ado ni paro mar uso KICC kaachiel kod mwandu mamoko mag sirikal ne ok otime yo makare nikech ne ok okao pach jopiny. Weche mag kao pach jopiny, public participation. Ang'o manitiere iye machiegni uru achak kodi daktari Musa Nyikwa Ramogi Ajwang'. Kasto wadhi kuom Mheshimiwa kasto abro penjo Obunga achiel kachiel ni to en owuon kaka japiny bendo seng'e gimiluongo ni pach jopiny en ang'o. Wachaka ne ki Musa Nyikwa Ramogi Ajwang' machiegni. Erokamano ahinya Mr. Bati kod Radio Ramogi as a family kuom miya thuolo ni mondo bi ket pacha kanyakla achiel go wetena mantie kagi to molo ahinya ne jok dalawa ma jok Kenya e wach mipenjo maduong' ahinya mar kelo pach jopiny public participation. An MJ Okumu an wodu Gunja Oxia County. Erokamano. Thuolo ni ageno wabro keto pachwa kamagla achiel mondo waket somo machiel gotieno makawuono. Erokamano ahinya Mheshimiwa machiegni. Erokamano George Bati. Ambago erokamano ne Royal Media mangima kuom miya thuolo kata obedo ni niluongowa ni miyowa thuolo matin kabisa to wasebiro nikech gima in gi wiyi to be in gi wiyi. Ka somo pach jopiny en gima ber kendo wadwa kawo thuolo ni mondo wawuo gi jopiny mondo mi koluonggi mondo gidhi gichiw pachgi to gidhi nikech kawuono ginyalo dhi ng'eyo ber tero pachi kaka japiny koluongi. Katiba wawacho ni nyaka mi jopiny thuolo mondo gichiw pachgi to nitie berne mapani wabro go e mbaka. Mani chuny wach Mheshimiwa to mani chuny wach bende daktari pach jopiny. Obungu ang'eni kori winja yo makare thuolo en mari Mos Nyikwa Ramogi Ajwang' to kise Mos Nyikwa Ramogi Ajwang' to mae penjo mara pach jopiny misiki wacho ni ikao pach jopiny in kaka japiny mabende chung' ne oganda ma bunge la wananchi ma Kisumu kata mana oganda mabende koro samoro idwa kao pachgi bende ing'eyo tie kao pach jopiny ang'o gini ma samoro sama jotelo biro to nyiso ni mae kaka ikao pach jopiny kao thuolo mar Mos Nyikwa Ramogi Ajwang'. Mokwongo akawo thuolo makende ma Nyasaye omiyo odiochieng' ma kawuono mondo agone Nyasaye erokamano mondo bende achak ago erokamano ne jopiny duto mosebedo ka watwak godo e kinde duto ma wantiere kamoro amora ma wantie to bende kaka jatelo mar Kenya bunge la wananchi caucus nikech an e president mar bunge la wananchi mangima daer mar wacho no oganda duto kamoro amora ma winja kawuono wadwa ni mondo watwagi mondo wawach pachwa ayanga kendo wanyis oganda mag jo Kenya gigo duto mosebedo katimore kuonde ma piny ok osebedo kadhi kod maber telo mag counties kaachiel gi telo mar national government kata the national structure
kaka gik moko kosebedo kadhi maber. Moloyo duto penjo mipenjo en penjo maliw kabisa. Daer mar tieko nikech wadwa chako twak. Mondo anyis jopiny ni katiba marwa ni iluongo ni Article 35 omiyowa access to public information. To bende through the very constitution nitiere act of parliament mano puodhi kodwa bunge mawa kaachiel to gi county assemblies mawa mano kalo gimiluongo ni public participation makoro en chik. To wadwa wuoyo kaka public participation as an act osebedo kabedo implemented e counties nyaka national level. Ini wuon Obungu kao pach jopiny ni ofulo nango kaka samoro in ng'amo chung ne jopiny. Kao pach jopiny en luongo jopiny pimo negi gino monego bed ni timo negi nikech katiba wacho maber ni jopiny nigi teko. Article 1 mar the constitution wacho ni we the people of Kenya, wan jopiny, teko duto mar gigo duto mitimo nyaka jopiny bed consulted. Mane kao pach jopiny e dongruok mora mora nikech jopiny ema chulo osuru, jopiny e weg piny, to jopiny emikelo negi dongruok. Chik wacho ni ok inyal kelo nwa ndara kapok wawacho ni wadwaro ndara. Nitiere gik miluongo ni priorities. Jopiny nyaka ket piny to gimiyo gi thuolo to gichiwo their opinions in terms of the developments magidwaro ni mondo otimnegi within a given area. For example, in the county governments, the constitution, the County Government Act is very clear. Ni the smallest unit mantiere within the counties and the villages. Koro jopiny mantiere the village level ka gin mikao pachgi kucha tipenjo gi nang'o ma udwaro to giwacho ni gima wadwaro mokwongo wagombo ni mondo okunynwa pi, wagombo ni mondo oketnwa taya, wadwaro mondo otimnwa barabara maber, wadwaro mondo oketnwa yath osiptande. To ka gisetimo mano to jogo mochung' e sirikal mar gwenge kao pach jopiny nikech executive ema run the budget. Koro gibiro through the process mar public participation e gimiluongo ni annual development plan to gichoko paro. Ka gisechoko paro to chopo to a point ma odhi bedo approved at the county assembly. Mano pach jopiny bedo approved at the county assembly through their representatives magin the members of the county assembly. MCS koro kalo teko mar jopiny kaluwore gi dwach jopiny e county assembly. So kao pach jopiny en winjo gima gidwaro in terms of priorities. To bende itiyo gi pach jopiny, pok aduogo kuom joma wan godo e studio ka, ine ma pod adani mondo ilos na ilo jopiny, bende itiyo gi pach jopiny kosekawe, kaluwore kod ini wuon gi gik miseneno ka okao pach jopiny to ewi dwaro mar dongruok ma samoro igeto go jopiny go. George Bati, in most occasions, public participation as enshrined in the Kenyan constitution, kaka nopuodhe bunge, gi kaka nopuodhe county assemblies wa, gisani edi jogo ma implement public participation, gitime mana kaka formality, tok gitime kaka dwach katiba. Nikech mokwongo, chik wacho ni jogo modak kod ng'ol, jo boda, mine, youth, opinion leaders, Sasa midwa team development of a given area, onego bedni i-reach give the information mondo be public participation mondo gichiu pachgi. But in the normal order, I said the public participation mang'eny kabisa counties one nikech awuothe county ka county as the representative of the Kenya Bunge la wananchi. But we realize ni public participation kata kidwa tim mar budget in the budget making process. Sama wane budget cycle. Iyudo ka nitiere vital information ma ok chop ne jopiny to jogo duogo gi ratify those decisions ka jopiny ok obedo consulted. For example, process mar public participation, iyudo ka jogo ma loso budget gibiro gi a voluminous document. Pile gin buge madongo tidwaro ni discuss gi within a span of less than 1 hour, to at the same time iwacho ni pach jopiny osekaw to giwuok to gidhigo. Nitie gimiluongo ni language barrier. Gibiro to giwacho kizungu throughout the meeting, to joma nitie kacha ok gin joma winjo kizungu. Mar adek, gibiro to gi engage the PWDs, jogo modak gi ng'ol e kategori mopogore opogore. Jogi chik wacho ni samise luongo ng'atno ma samoro en ng'ama ok winj wach, en ng'ama onego bed ni luongo ne the interpreter.
sign language interpreter. Magi kiok timre, iluongo jogo modagi ngol, gibede public participation, to gibet kacha just for the sake of it, mondo migino bed approved ni jogo no luongi, but in the real sense, onge gimatimore. Ki discuss wach mar taxation, midwa keto taxes ne jo boda boda. Ere kakinyalo discuss taxation ne jo boda boda to kiluongo jo boda boda in the meeting. Ki discuss taxation, udwa keto taxes e weche mag mine ma uso e chiro mama mboga. Mama mboga are not represented to discuss nudwa medo negi osuru mag chiro. Sama udwa discuss weche mag land rates, onego beni luongo ni landlords to gi land owners. Jogo monyiewo lope to gi jogo mawegi lope makanyo. Mondo you discuss kodgi kaka udwa discuss weche mag land rates. Magi duto ok timre. Seche ma discuss weche mag sector by sector, the law is very clear and you must involve those people in the process mar development. Without their input, Chik wacho ni okonego bene that thing bedo implemented kato bedo approved in the county assembly or in the national assembly. But ideally, you look at gimatimore, kata mana finance bill. Recently, counties nyocha puodho finance bill. Kata Kisumu county nyocha need discuss what my finance bill. Ge work finance bill kendo ge approve the finance bill without the consent of the public. Onge kumuluonge joping. The civil society organizations okoluongi, the religious leaders okoluongi, the opinion leaders okoluongi, the professionals okoluongi, the bunge la wananchis okoluongi mondo begin be pachgi okawe in terms of the running the affairs of that counties. Omiyo wawacho ni pachwa kosekao e gik moko matimore and mane manyocho miyo piny Kenya nyocho muoch kate weche mag finance bill 2023, 2024, 2024, 2025 nikech jopiny ne feel ni noko kao ideas kata opinions maggi mondo mikor ka uterge to the implementation stage. Omiyo wawacho ni access to public information is not a privilege. It is a right within the Constitution, Article 35. To Constitution, Article 1, when they worry about the people, there can no longer be any development without the people's consent. The people must be consulted at every stage. In the budget making process, stage ka stage, in the annual development plan, japiny nyaka kaw pache. A CPROP, japiny nyaka kaw pache. A stage mar approval at the county assemblies, japiny nyaka approve gimadwa dhi mbele kanyo no. In the implementation stage, some projects bureau implemented. Ilungo jopiny, seche mi hand over the project to the contractor, jopiny pod are still there. Seche ma contractor hand over the project to the community, japiny is involved. Omiyo seche minyiso japiny kaka idhi tigi pesa ne nikech is a taxpayer, japiny nyaka keti kendo nyise nyaka gik matimore. Omiyo kaka bunge la wananchi, wadwaro ne wadhi mbele gi process mar public sensitization. Mondo wanyis jopiny ni katiba omiyo gi ratiro. Ka gi demand ni project ok dhi mbele nikech project gi feel ni samoro nitiere conflict of interest. Nikech counties gimomono counties bedo gi development. Any MCA ma onego bene timo oversight role at the county level, mokao tender through a proxies or kao through joge. Koro joge gitimo tender to ene ma jopiny expect ni ene monego beno wuoyo on behalf of the people. Okinyal luwo gima ini wuone mitimo marach ticha kinyiso jopiny ni gine natimo marach. Magi gin gik ma affect devolution. Kendo mar ariyo, governors magwa mag counties obedo held hostages gi jogo magin MCAs. Koro information samoro chop ne jopiny at good time. Magi gin gik mose affect structure ma devolution in terms of message mondo chop ne jopiny. Thank you. Obungu, iwacho wach jopiny kendo ichiwe kaka en. The people shall and the people may. Compulsory kachiel koda optional. Na wijo kaja dho moro dho kamano. Waduoge iye ka mondo wagoye mbaka wang'e ni to bang' japiny wuoyo. Okwano weche moko achiel kuomgi gin weche mag dhok mitiyo godo e kinde mikawo pach jopiny. Chal kata romo mar weche manitiere gimidwa ni jopiny ogole pach gimiluongo ni kata mana kagen kata books kata kagen documents kachiel kod thuolo kata seche momi japiny mondo mi ofweny gima nitiere gini mogol paro maber. Mheshimiwa, in e od bura nitiere chenro mathoth moluwo kotende kod dongruok ma sirikal mamalo tero ne jopiny ka owuok e chike molose od bura to kod chenro mamoko bende ma ung'i achiel kachiel. Nyalo bet ni gin chenro mantiere constituency kata chenro ma national government kata sirikal mamalo telo ne jopiny ma owinjo bed ni od bura marango kaka itimogi. Weche mag kawo pach jopiny sirikal time nade? Bati mokwongo adwa go erokamano ne jakom mar
bunge la wananchi, president mar bunge la wananchi kuom yawo wach public participation e yo makare. Tana adwa chiwe kama. Yes. Ne nitiere ng'at moro iluongo ni dona moro nodhi e piny moro motuo kabisa to yudo ka ji sandore ne pi. Paso manyo pesa odhi kunyo ne jogi pi. Osekunyo ne jogi pi to odhi to koduogo to yudo ka jogi pod omo mana pi mabor. Ok modh pi kama nokunye cha. To kopenjo ni tang'o miyo ok modh pi gini. To jogi nodwoke ni kamine ni kunye pino. Mane kama ne waike jowa kane wan e lweny. Manyiso ni nokosumo pach joka. Koro tich manutiyo cha ok nodhi kare. Kwa wacho wach sumo pach jopiny wang'iuru ni waa kanye. Kaka nutiyo, kanu netiye tiya. Ma sama gidwa gero skul to gibire jodong gweng' mako gwendu. To dhi to uso to gero skul. Pat wasea mabor. Makoro wachopo kama kidwa tim gimoro to nyaka sum pach jopiny. Sumo pach jopiny en gima ber kendo ajiwo jopiny ni koluong-gi to gidhiyo. Ang'o ka jatelo timo osumo pach jopiny to timo. Sumo pach jopiny miyowa gima kizungu wacho ni transparency and accountability o increase. Lakini transparency en bedo thuolo timo gimoro yo moyangore. To gi oyangore kuom jopiny. To kod kawo ting' mar gimitimo. Kendo kawo ting' mar gimitimo nikech kidhi penjo jopiny gik monego gitim, nyiso ni kitimo gi gik monego gitimre nade ging'eyo. Koro kata ka ng'ato dwa goyo koko to japiny wuon biro wacho ni gino watimre nade wang'eyo. Bende omiyo jatelo thuolo mar timo gik moko e yo oyanga. Machielo sumo pach jopiny miyo jopiny teko mar chiwo duondgi gi pachgi kaka itiyo gi pesa gi to gi kaka itelo negi. Kizungu wacho ni empower them mondo gichiw voices maggi on how they are being governed. Mar adek, kawo pach jopiny medo jopiny teko mar bedo weg gimidwa timno, ownership. Ka gin ema ne gichiwo pachgi, ka koro itime to giwacho ni ma koro girwa. Wan ema ne wakwaye, wan ema ne wachiwo parono kendo koro timnwago. To machielo kawo pach jopiny konyo gimiluongo ni sustainability. Manyiso ni project kotim kaka an koro nitie project manyocha kayawo chieng' wuok tich. Maka wuon wan gi tich adek kamoro ni giribe. En gima ne wasumo pach jopiny maginyiswa ni gidwaro sekondari. Kane dhi yaw sekondari ni joma nobire ne ng'eny nikech en ang'owa margi. Sechego ne gisolo, gigolo cham, gitimo gik moko ne sikul. Nikech gido ni skul pod tin. Manyiso ni skul ni koro nyalo dhi mbele. Kata koro an jatelo aonge. Koro sumo pach jopiny en gima ber. Mak mana ni jopinywa kaluwore gi kama ne waaye. Mano ok sum paro. Ji pod iluongogi to moko ok dhi. To samoro be jotelo pogore. Mana kaka president mar bunge la wananchi owacho, jomoko time as a formality. Ang'eyo ni nitie kuonde moko milanda to kata ji ok odhiye to ibiro ndik ni notim public participation. But a CDF to nigi yore mang'iyogo kotim public participation. Ibiro dwar pichni mar joma ne otimore gik mane gichiwo tetete gi namba sim. Koro gi sample ga ginyalo gocho ne ji 50 kuom jok mano kelgo mondo ging'e ni be no osum pach jopiny. Bang' higa ariyo kaka sani higa ni ne watimo gimiluongo ni public participation. An mar Suna West nyocha wasetimo. Right. Ne walande nyaka e radio Ramogi ka Ramogi nolande, Mayienga nolande, stations nolande, kendo adiera ji nodhi. An naonge but joga ne nitiere e ward ka ward notime. Kendo ji nochiwo pachgi. Alright. Koro miyo awacho ni jopiny nyaka winj pachgi nikech wan e era mar new dispensation. Jopiny nyaka be chiw pachgi mondo mi kitiyo gi pesagi to ging'eyo. Adwa nyisi ni kineno kana donjo kacha na dichi sim. Natimo public participation. Nane ward moro miluongo ni Wasimbete. Jopiny ne penja to naduokogi. Negi penja aduokogi moro penja mogik makwaye no wene thuolo. Ni to ni London waka
ni donate land to kendo budget moro neno $2,200,000 nonyiew golo. Koro na kone ni lope manonyiew achiel ne wanyiew lo eka 4 kamoro ni Kopanga midhi gere gimiluongo nang'owa immigration offices. Wachako wanyiew lo eka 4 gi nus mar TTI. To wanyiew lo eka 1 gi nus mar police station. To mana chiwo kenda mano kuti gi pesa sirikal. To en kamogere Kadiyo kamoro ni Manyera mano mana lopa mamiyo sirikal. Gi kamogere od DC mantiere piny Oyie mago na chiwo nono. Ne gin lopega ok ne wanyiew. So mano en public participation. All right. Mar ariyo inyalo paro ni chieng' wuok tich nyocha an gi jopuonj gi rango til. Kane watimo gimiluongo ni stakeholders, education stakeholders. Moro be ne luongie kata sometimes back dwe mar 4 mane wachoko ji 3,000 ko bedo go Migori Teachers College. Ka wasomo pachgi to wambe wanyisogi gik mwatimo. Mano en kawo pache jopiny. Mano public participation. Mheshimiwa apenja ka wadhi mbele nikech ma en twak ma awinjo ka ukele yo moriere ma obed gi ler mondo jopiny oluwe malong'o. Wach moro jatend bunge la wananchi Jaduong' Sospita Owicho lose ka kowacho ni thuolo miluongo ni duration time ma imiyo jopiny mondo ogol pachgi kata non moko kuom ote manitiere otese kata documents mitero gi. In kaka jatelo bende no ken seche moromo koso kata in bende kitime tiwacho ni nitiere gimaro ma asetimo to ka ng'iye thuolo momiya to nodwa diyore kaluwore samoro kod chik dwa ni bang' ndalo 14 isetiekore gi timo achiel ariyo adek. Bende no ka thuolo na en gimoromo. Adwa wacho ni ok adwa jumulisha gimoro amora matimore. Yes. Adwa wacho ni nitiere kuonde motimore maber to nitiere kuonde motimore marach. But ndalo 14 gi ndalo moromo. Ane budget committee kendo watimo gimiluongo ni public participation a budget making process. Utime nade? Walande kendo wadhi kaka sani nyocha wadhi counties 22. Yes. Mag Kenya ka. Ilande kendo inyiso itkete radio mar dhok makanyo ken ni jo Kikuyu tikete the radio ma jogo winjo mang'eny. Tiloso public place ma ji dhiye. Adwa wacho ni gimarwa kaka budget osebed kitime maber nikech wapogore kaka wanji 27 wanya bedo ji 2 kata ji 3 to wadhi kuonde mopogore gi wajumbe makanyo to wanyiso ji gik ma ichano time budget to wapenjo gi gik ma gimbende ginyalo dwaro. Iyudo ni sani tinde oket $2 billion a budget making process. Mamana en project Mar public participation. Kiwe budgets mamoko. Mano nyaka wadhi mwapenji jopiny ma waketi. Nitie projects madongo. Yes. Mabe nyaka tim public participation. Gide same process. Kora da wacho ni nitiere kuonde mitime maber to nitiere kuonde moko timre maber. Gimiloso gi dhano, gi gimitimo gi dhano. Be ok nyal bedo ni en 100 kuom 100 ober. Nitie joma time gi intention mar yudo pach jopiny mondo tigo. To nitiere joma time as a formality mondo kal ni notim. All right. Yes. Wadhi duogo. Dr. MJ Okumu, thuolo koro en mari, ma en lony, public participation. Uju bed ni bedo e yo machalo nadi. Itimo ne nonro e mbalariany. Mi fwenyo ni mae gima uju bed ni public participation kata somo kata kao pach japiny. En ang'o? Erokamano ahinya Mr. Bati. Mokwongo adwa duoko chien matin nikech penjo mi kelo mokwongo en to public participation en ang'o. Yes. Aungo lwedo wetena mantie ka gik magisewacho te tabro duogo bang'e kanyo. Yes. Public participation onge definition. Minyalo wacho ni this is the definition of public participation. Lakini ntie jogo mosetelonwa manokelo paro mar public participation. Apan ki yie na Dakar kana dwa chiwo historia mar public participation. Yes. To gini no akanye. Kech Kenya kato kuru wang'e mana 2010 constitution. Yes. Public participation no ok Brazil. To public participation no chak kod political party miluongo the Workers' Party in Brazil. The Prime Minister kanyo kano ka otelo to no chiore na an kan wang'o telo ka to onge gima adhi timo kaka mayor, kaka Prime Minister, kaka ng'o datelo ka moka biro iru.
Mar ariyo, public participation iwache ma kaka, for example, the World Bank watch on public participation mondo public participation otimore public participation en jopiny, the community or the citizens chiwo pachgi no institutions ma govern gi kapo gi make a decision. To an kaka ng'ama kod interest ma public participation, Yes. mara en awachon public participation en genuine gidhuluo nang'o? Timo gimoro gi chuny Eh. maonge gimopandi. Luongo japiny kod chuny mar adiera. Yes. Kidwaro mondo oket pache e gimidwa timo. To ng'ama luongo japiny iluongo ni duty bearer, ng'ama ni telo. Kaka the president or the executive national government or the county government. The duty bearers giman kod duty to luongo jopiny e gik ma gidwa timo. Now, the biggest problem mantie e Kenya ka mar public participation is one, there is no law. Adwa kwayo the president ma the public bunge, there is no law in this country on public participation. Gimatimore in the Constitution 2010 under Article 1, manowacho the sovereignty of the people and the Constitution. Called the people. Article 10, values of the nation under Section C, one of the values is to involve the people in the affairs ma affecting. And Article 174 of the Constitution, bende ochiwo kaka public participation onego tim. Article 232 of the Constitution, what on public service, nyaka kiti public participation. What is this public participation? Public participation in the duty bearer or institution, nyaka bed guchuny maler ma inviting them genuinely mondo gibigi chiwango their pachigi. To pachigi no? Yes. Nyaka bedo considered kapod teach badwa timreno nade? Okochakore. For example, one go two levels of government. Yes. The national government lots of their budget mondo provide go services to the people. The county government be the same. In county government, the county assemblies are supposed also to do what? To ensure, together with the County Government Act, I think in part Section 8, motumo decentralization, the people, magi consult the people nyaka, the villages as has been said. So the biggest problem, we don't have a law, whether national government has not made a law. The only thing in the Constitution now, Parliament shall. County Assembly, county government also shall. But the question, the biggest problem is that lack of law on public participation. Therefore, nuko tijegi at national and county government, provided timo kakondikano, they think it is done. So the first thing when go team, which has not been done. And how can the public citizen participate to give knowledge? Yes, the most important thing is to make the public, the citizens, be competent to argue and talk about all the development in the processes, legislative, national. Daktari kizungu no duong. Competent, okay. Bedo kodungeyo. Gima duong and public participation oknyal beti maber ka jopiny onge kodungeyo. Kak samaloso kodini higni 14 kak devolution biro kae. The citizens jopiny community rajopiny onge could knowledge on this constitution. Gimagin go en level ma the so-called leaders or the NGOs or a few people moye the loso kodege onyisogi kakonego gitim lakini gimiluongo civic education pod okotimore. Okay. And mano gimaduong' anyalo nyisi ni 2016 nene anwango thuolo mar loso no the Ministry of Devolution manobedo headed kod Madam now the governor ma Kirinyaga. Ministry of Education Devolution no kwayo jomanen kod nyalo mondo oloso no this national government ma Kenya kae a curriculum on civic education on devolution, which was managed
kelo gima ber ahinya ng'eyo kuom jo citizen gibed kod ng'eyo ma ginyalo koluongi e bura to ginyalo timo chiwo pachgi to pachgi no be dwaro kosetiw to nyaka duok negi paro the duty bearer the executive ma national kata county kose luongogi to nyaka duok negi no oyo nyocho wachonwa kama to higani mae mwatimo ma ok watimo now penjo maduong' ahinya to ng'ano giri monego bedie this thing miluongo public participation mondo nere no timore dwarore mondo this country mheshimiwa nitie kae mondo oket gimiluongo no a policy on public participation both at national and each county and secondly national assembly kosetume to counties nyalo bedo opportunity to domesticate nyalo keto gi county kaka luore kod county okay public participation but gima dwa wacho ni en I'm aware nikech nyocha a participate the national assembly nyocha sekalo the public participation bill botero nyaka e senate bu senate oduoko bu national assembly uluongo jogo man kod lony e wach mag public participation no na nyasaye no mina nafas babedo kuro ntie par manchu aketo and hope no soon machiegni Kenya biro bedo kod law to kose bedo kod chik mar public participation to chik no biro miyo the duty bearer jotich man kod jo sirkal mamalo kod mag county ong'e ni ka okitimo ma to ntie fine daktari magamaga gi kanyo achope kuom mheshimiwa gi chuny miwacho ni gi chuny mar adier ni wacho ni stiere kuonde ma gige timore mopogore ng'ato time nikech otime atima mondo neni otime gi chuny mar adier kata koponi onge chik dong ineno ka dwaro mar kawo pach jopiny mondo bed achiel kuom jok matayo chenro magi en gima owinjore gi chunyi ni wuon makata koponi kokete chik bati to gi Dr. Kumu adwa nyisi ni king'iyo tim survey jotelo ma sumo pach jopiny gadieri ng'enyne timo maber otimo maber nang'o nikech sama wang' otiyo to jopiny mor gi gimotimo to jotelo mok sum pach jopiny ng'enyne iyudo kigoni gi koko samoro gidhi yawo project to en project ma jopiny nok timre nade ok dwar samoro en project ma gidwaro to nok ene monego gibede namba achiel samoro iyudo ni e gweng' moro pi ne priority gi namba achiel namba ariyo ne in school namba adek ne en barabara moro tiyudo ka in ichako gi namba adek gi to pi to thago gi timo negi gima ber ndi to ok gimorgo nikech ne giwacho ni kata obedo ni ilosonwa yo gari geche adi madhi ringe yorni to waonge pi to watiyogo pile koro pach jopiny en gima duong' moloyo ne jatelo madwa tiyo ne jopiny pach jopiny konyi mana kaka nasewacho ni enhance transparency and accountability pach japiny konyo jatelo tiyo e yo makare omiyo yudo feedback e tich motiyo ni higa mokalo nuwacho ni onego wadwa timnu magi ma tiyudo nafas mar duoko gi bende ni kata obedo ni nudwaro magi ma nok watimo magi nikech pesa mane wayudo notimre nade ne tin koro ka wachako higani wadhi timo ma gi ma to magi ok wanyal timo nikech pesa ok otimre nade oromo mano miyo japiny bedo gi yot maka ng'ato kata ng'amichungo biro goyi to japiny ema kwere ni oyo jatelo ni nyose biro monyisowa ni higani ogeronwa laboratory to nikech nwadwaro laboratory kaka nitie skul moro manyachak iluongo ni Maweni Girls sani wagero temporary dome kana dhi ir jopiny iwacho ni kanye en pap nyiri ok nyal wuotho pile koro watim temporary dome mondo nyiri odag e skul ing'eni ka ng'ato dhi owuoyo ni wagero dome mar mabati japiny makanye madhi kwere ni wane mane wadwaro jatelo no kokelonwa parono wane mane wakelone parono you see now they have owned the project gitetia i kamonego ine miji tetia kionge to tiare japiny timre nade tete koro public participation en a very important component mar leadership koro jatelo ka jatelo kamoketo kaka daktari kete ni the service bearer duty bearer en one berne onego kaka jatelo ing'e rachne be onego ing'e ni kokitime tidhi romo gi
tung mosu. Okay. Kapok adugo kuomi wadhi ani Sospita. Sospita, winjo kaka waloso kendo kaka bende jotelo medo golo pachgi gi gima timore. In iwuon ang'o ma samoro iseneno miwacho ni mato notim to osebedo maber kaluwore kod kawo pach jopiny. Iwacho ni nitiere rem moko mabetie kaka dhi to wacho ni waluongo weg gala moro ma kawuono mondo ugol pachu mondo wawinjre ni ma dhi timore kama. Un uwuon owinjo bed ni udwa ni atime yo machalo nade. Nyiswa kaka japiny gombo ni mondo tim ne public participation. Jatelo mar bunge la wananchi jaduong' Sospita Owich. Kaluwore gi chik, dwach japiny kaka public participation nego bed ni timo en ni kapo ni kinyi dwa notim public participation chakre saa 4 okinyi nyaka saa 7. Yes. To kaber onego bed ni document ma jopiny dhi discuss onego bed ni ochopo ne japiny ka thuolo pod nitie ma japiny osesomo the document from page 1 to the last page, more understand the contents of the document page by page, kendo sebedo ni en ng'ama convinced, obedo fully convinced ni gik manyocha oketo kaka dwache kaka japiny ma jasolo suru gin gik ma obedo factored in that document. Omiyo seche ma koro odhi mondo odhi approve the document, kik obedi ni en kanyo as a rubber stamp kata tool for rubber stamping over something ma en owuon ok en part of. Mano is the process mar public participation. Public participation en chiwo dwachi, en self ownership. Nyiso ni in iwuon kaka japiny mor ni en ni dwaro ni mondo ger ni ECD. Nikech feel ni ECD is a problem. The building, the structure mar ECD is a problem within your village. Then use propose for the ECD mondo mi otime a permanent structure. To ibiro yudo because you are not part of the process. Ubiro yudo ka samoro in the BQ. Nikech japiny onego bed ni bedo gi the information that is contained in the BQ. Mondo ng'eni to ang'o gini monego bed ni are required during the process mar the implementation of the project mar the ECD. Mago gin gik ma japiny nyaka bedgo. Adwaro ni mondo awachi ni wantiere gi positive effects and negative effects of not bringing the people during the process mar public participation. All right. The positive effects and ni japiny dhi bedo gi milongo ni value for money. Project kidhi tim gi 20 million to japiny bro account for that project. Kendo dhi bedo fully satisfied ni pesa motigo in that project. What's that project? To seche ma japiny ok obedo actively involved in a project, then obro question the obro question the value for the money mar that project. Omiyo mago gin gik mosehinyo. Then 2, there is corruption. Sama japiny ok obedo involved in the process mar the implementation of a project, leaders gieki kata the contractors kata any people matemo mondo mi gi implement on the project, gibro feel ni gini en gima gidwa ni gitime dwach gi nikech japiny is not part of. To sama japiny nitie to japiny bro konyo in terms of providing for the civilian oversight. Gibro ng'iyo project by project at stage by stage. Omiyo mago gin gik manyaka wang'i. Adwa ni mondo apar ne jalony ni ideally the supreme document ma in the constitution also way about the public participation. That is why demonstrations timore sama japiny feel ni project by project okobedo implemented kaluwore gi kaka dwache nitie. What is lacking and just a policy framework emonego beni bedo developed at the national level kata in the National Assembly. Omiadwa ni monda challenge owadwa Masara MP Masuna West ni as a legislature onego pick it up with immediately mondo ng'i gik ma wawacho kaka jopiny, because we are the bosses. One mwandiki office no is in that office courtesy of our taxes. Wadwaro no rwak suit maler no gi pesa wa ko implement on the development ma wan wawegi ma wawacho ne wadwa no tim. Awinjo ko wacho no chiwo lo, agone erokamano kuom chiwo lo. To wadwaro ni ko chiwo lo project modwa gero e lobno kik bed project ma en owuon emobiro go, obed project ma jopiny emo propose ka wacho ni mae gima wadwaro. Nikech seche ma en owuon emobiro gi project ne nikech osechiwo lo koro dwa dictate ni koro dwa gero gini nikech en mochiwo lo, then japiny onge gi sense of ownership. Omiyo wadwaro leaders
must subscribe to the ideological agendas of what the people want as enshrined in the Kenyan Constitution, because that is the supreme document. Thank you. Wawacho kaka the bunge la wananchi, ni we will not accept leaders madwa tiyo gi jopiny ka giparo ni seche ma gidwa rise into offices to gidich gi jopiny, to ka gise rise into those offices they want to dictate upon us ka gidwa timo gik ma gin giwegi ma gidwaro, but the people does not want. Wawacho ni kawuono yadhe onge osiptande mag counties. Wawacho ni kawuono equipment mag mithietho gode osiptande. Kije tuo dhi tiwacho ni equipment ma kama okethore. To japiny keto pesa e budget, which is very painful. Okay. Wawacho ni kawuono waringe nderni mag lope. Counties nigi capacity mar goyo nderni lam. But iyudo ni pesa ichiyo go e yo marach nikech jopiny ok gidwa ni gi involve jopiny in the process of the implementation. Wabro lungo jotend county. Kawuono, Yes. ghost workers upongo counties. Wabro lungo jotend counties. Ghost workers upongo counties. Yes. Wabro lungo jotend counties mondo gidwa kweche kachiel. Ghost work. But George, The president doka time mang'eny. Yes. Gima wadon wanyise president. Yes. But As much as ni isiemo wang' jotelo, wambe wadwaro ni wasiem wang'i. Yes. Ni tij bunge la wananchi en watchdog mar leader. Wami wach mogik no. Wami wach mogik no kaso wadu kuom ka. Esther Owich. Wach ni mogik second matin. Winjo ka jogi lieto odonjo negi kendo gidwa ni mondo gimbe gigole wach moro mondo gitem nyiso kaka winjo bed ni riembo piny collectively. Ji duto te ka ji duto nitiere yo achiel mar ng'iyo ni piny ni en mar oganda kendo dwokruok bende en mar oganda. Yes. Erokamano Bati, adwa ni mondo mi aket just on a lighter note. Yes. Owadwa mantiere kanyo ma en mheshimiwa maluor ahinya. Kiko neni am attacking him. Oka attack any leader. Watemo mana wacho ni tijwa kaka bunge la wananchi, wantijwa maduong' kabisa ok en pamo ne leaders. Tijwa en mana providing for positive criticism and negative criticism whenever things are not done in the corrupt manner. Thank you. Omiyo wan gisani agone erokamano over the projects mase winjo no se initiate in Sona West. To wawacho ni leaders waduto wate wadwa ni mondo gibed held accountable. Wadwa ni gibed responsible. Thank you. Public participation kiko bed just a privilege, but obed a right as captured in the constitution. Thank you. Wan kaka jopiny wabro beno bedo satisfied ka projects obedo implemented kako onego beni gibedo implemented. It is a collective responsibility. En tijwa waduto kaka jopiny give the elected leaders, non-elected leaders, opinion leaders and every other person. Projects obedo implemented. Erokamano jadong Obungu Owicha kuom mano. Na wacho gimoro daktari. Yes. Nikech owuoyo maber. Actually pok aromo kode. To magi jomonego bedni wabedogo a leadership positions nikech en well informed. Makmana ni embe olo kode wan gi bunge la wananchi moro Migori ma speaker esa ngwenya mar jatelo moro king'iyo posting mage en mo post ka jatelo dhi ka ng'ato penjo jatelo gimoro to yanyo koro wiye wil gi tije onego be ni embe kawe timne public participation tich monego ti onego gibed capacitated. Gima dwa wacho en ni mana kaka nasewacho ni public participation projects ariyo. Yes. Mana a donate ne gilo ne dwarore. Number 1 in Suna West na donate lo mondo gero od DC wa odak Suna East. So jopiny ne dwaro mondo odak Suna West nikech samo odak Suna West no nitie benefits ma Suna West yudo. Konyiew onyanya to Suna West, konyiew chak Suna West, then insecurity be kobedo gotiene nya yude mayot. Koro kane lo tamore e kamano nego gere to anan gi lo. Yeah. Just ask the government kanyalo chiwo lo mane nyinga sirkal ok nyal nyiewo nikech gi pesa CDF nikech en dhi bedo gi lo ni conflict of interest. Yep. So I donated. Okay. Kama chielo ne en ka dio ma wasimbeti ne onge lo within kamilo ni Manyera to nan gi lo eka chiel. Yeah. I donated it to the community. Inyiso wani bura ne mit ndi. To koro saa ema mayo jopiny wangi. Tie gima adwa na pech kanyo. Yes. But adwa ungo lwedo gima president mar bunge la wananchi ma Kisumu wacho. To gima adwa wacho kanyo madwa wacho na chiel kende. Question mi piny mapok ji obed addressed na chiel niya. Nto ang' monego rere ranyisi ma wegi jotelo gi onego chiw mondo nen public participation obiro kanyo. Mokwongo en nyaka bedie nyaka gwelo
jopiny mondo bi e bura. Invitation. Mar ariyo, the thuolo momigi nyaka bed ma oromogo. Mar biro to kod mar keto pachgi to kod mar paro mar the executive duok negi wachni. Okay? Nyocha ne wase propose numondo bed ndalo 21. Nikech kaidki jatelo mag county government or in jatelo mag national government, in main code the program mar budget process, right, which starts from August nyaka June. So 21 days ber. Mar adek ntie law million access to information. Yes. Information my budget process ni nyaka dhin jo piny kobedo summarized in language maginyalo. Mar adek nyaka bedie system miduoko jo piny wach igik mokal kokokal. To maduong' ahinya mogik. No, maduong' kapok mogik. Maduong' ahinya mabende mogik. Time warum. E time gine mit obro duogi. Yogi maduong' en public partition ok en gima lost kod 1 hour. All right. Ok ne kana loso mana 3 items only. But gima duong' ahinya en mondo public participation odhi mbele maber nyaka bedie gima iluongo goodwill, ranyisi mar jatelo mobedo national kata county government. Right. For example, Bornyisi e Kenya kae one code jotelo in the first government mar devolution Makweni lo ne onge to Kivutha Kibwana notim maber. Kakamega Turukana. Wabro kwano mago daktari. Yes. Gigi gin gik ma dongore. Nikech wabro kwano gi jotelo bende bro wacho ni an bende koratime maber nikech wuon bul ng'ama dang'o dhiang'. Ng'ato ywa mana kore mondo kik ringo dhi elo. Koko mano to wabro dhi nyime mar go mbaka e yo machalo kod mano. Yine yia mondo mi upuonj gi pak. Ok awacho wach mogik. Kaen secondary. Awacho ni public participation kaka ne jo Migori County. Nitie gimoro sani madhi mbele. Iwinjo ni adhi dwaro governor 2027. Poka lonche, poda somo pach jopiny. Adhi koni apenjo jopiny. Koro wabro choko gik magiwacho go. Ne gidwa na dhi mbele osadong chien. Mane gima poda timo gimiluongo ni public participation. Mondo mi gimea okay, kata gikona ni adong. Mane gi public participation. Aduoko nwero kama na kuom biro. Tuole mang'ado wa yes. Akwayo jotelo man kod nafas sani mondo ka giyie to giluong all women, youth, people modak kod ng'ole, retired people, jopuonj, political leaders monwang'o nafas to giwach adieri isema giluongogi to gidok kongi. To maduong' ahinya akwayo both the national government to kod county government mondo giket budget, nikech gino kinyal timore ka onge budget ma reasonable momiyo nyalo kel jogo transport to gidok mondo gichiw pachgi. To maduong' mogik en gik moko duto mitimo mondo oket kose sumpa jopiny ae jopiny oduoknigi nafas paro mane okotim higani notume higa mabiro. Erokamano ahinya. Watika gi kanyo. Obungu akiani second achiel kiki kal owadwa. Sa ong'adowa. Akaw thuolo makende mar mondo mi agone jo bunge la wananchi duto tero kamano kuom miya this mandate mondo mi wawach gimoro amora on their behalf. Mar ariyo, adwa kwayo senator marwa ma Kisumu County moluor Professor Tom Odhiambo Jianda ni o make sure ni oketo chike motegno kaluwore gi tich maber mosebedo kotime Senate. Oket chike motegno e Senate mabro protect counties mondo kochopo 2027 to kaw governor ma Kisumu. Okwago siasa pod okwachopo go siasa wabro timo mano e kinde mabiro seche mowinjore. Kata kamano gi kinde ni nikech koro wadonjo ni wasiro jotelo to koro waonge gi accountability nikech ng'at machielo kobiro would also want ni en bende mie thuolo, so ok en thuolo mar siro jotelo. But nyakwara mogiro kamano nyakum kete Ramogi TV ma twak mar bu jopiny uliet kamano to jopiny gikone bedo gi ng'eyo ni ting' en mar oganda duto. Ji nyalo pogore paro to kochopo sa dongruok to dongruok en mar oganda. Nyinge en George Bati elo Sospita Obungu kachiel koda Dr. MJ Okumo kachiel kod Mheshimiwa Peter Masara. In bende mikaw thuolo mari Nyasaye mondo bed kodi. Nyinga en George Bati jaloko mar osebedo Belinda Dhiambo oriti masani. Erokamano.